Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ne midhiambo Mario dhi kode yo nendo mano makare jahera mar Color TV dichuma kaunendi matarik 22 dwe nendo mar 2 higa mar 2020 to kod auchiel. Kabende chiro nendi mano mar nyiend weche wakilni weche gi kuma nyien matuch koni koda kocha jofo magwa bende ogotache counties maka kod kacha enani weche gi tucho poneno makare kene thulendo mano ma owinjore kamago ma waikoni gi thulendi otingo mano motenore koda weche gi kuma mago mag siasa makoro ni to medo mana chokore mokale pachka indi motelo ne higa mar 2020 kod 7 mamoko gena mago ma otenore koda kwayo makoro ni to ichiwo koda jodolo mopogore pacho kaidi mondo mi josiasa kik ti koda rowere e chenro gi mago mag muocho tulo e kinde go eko kata rombe mag siasa ma opogore dulo nogo man mochung ne nyayo kwe kachal koda kanyakla mar oganda NCIC bende koro ne to wuok oko kendo kwa josiasa ma pacho kaendi mondo mi girit dhoggi kendo ginene gi ok gidiro weche go manyalo muocho tulo kachal koda pogruok mar oganda. Bed kodwa nyaka giko mar chino niendi nyinga en Julian Uma jaloko maro en Bella Achieng' machiegni. Okwetho manendo ma seyo piny owacho e pacho kaendi kata United Opposition wuok oko kendo koro seyo mokalo moko kuom dongruoge kaachiel koda chenro ma ichwalo kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto kane oloso e gwenge mago mag Utawala e kaunti nendo mano mar Nairobi mane en jatend migawo nendo mano mar arita kwe ma iye machon Fred Okengo Matiang'i owuok oko kendo seyo mokalo jatend piny William Ruto kotenore koda kaka osebedo ka odhiro chenro mage e pacho kaendi. Matiang'i bende ne osingo mar biro rito yo nendo mano makare ombulu e kinde yiero mar 2027 ka osingo ne jo Kenya ni mana kaka nosebedo ka otayo tijene mar rito penj madongo yo nendo mano makare ma ok okwala e kaka obiro tiyo gi yo makamano e neno ni kura mar jopiny koro ni to ok okwal koda jotelo mamoko. Been peaceful. Citizens of the country who are armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we are provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mutaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go, work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu hii namna hii and so on. Finally, nilienda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu.
Weche moko en ni siasa giko mago mar higa 2027 bende koroni to medo mana mako mach e pacho kaendi ka odiochieng' ma kawuono e kaunti ni mano ma Kisumu. Chenro nindo mano mar solo omenda mabende ne itimo koda biyo moro mano mong'ere kaka Kisumu County Laborers, chenro mabende ne otelie koda gavana ma kaunti ma Homa Bay Mikai Gladys Nyasuna. E kinde gogo bende jotelo giko mago masiro sirikal nogo mano mar Broadbase kaachiel koda jokanyo giko mago mag ODM koroni to ne oyuoro e nyasi nindo kendo ne osingo ne oganda ma pacho kaendi mondo mi gibedi e twech achiel. Justus Adoyo en jafwambo mar kaunti ma Kisumu bende ne oyuoro e nyasi nindo kendo kelnwa lipot e yo maket kod ma. Siasa no ero mar kwedo malich mokalo moko kuom jodito e duond buch siasa mar ODM mabende andi othegre e tieto jachiel kod telo mar duond bura no ero sani kono odhi nyime boma maduong' ma Kisumu ka Mikai Gladys Nyasuna Wanga gavana e kaunti ma Homa Bay sani koro wacho ni kweth mitayo kod migosi Edwin Sifuna, James Orengo kod Babu Owino onge kanyo no ero mabende ochomo mabiro tere oganda jo Kenya. Nuaneno ka Sifuna wuok, Babu wuok, Babu owuok, Osoti owuok, kendo Orengo owuok. Giwachonwa niya, wan wapogi apoya ka gin e rali Busia. To rali gi no, giwacho ni one pound. Gikawo joma nowe party higlo. Karoli pok nobiro e gimoro amora mar party kata ka ne Raila ngima. Nwadhi kata ka Raila Super South, Karoli ne oke, kumoyiere gi ODM. Onyonka nowe party chon nodhi Matiang'i. Kibadeni nowe party chon nodhi Matiang'i. Gidhi gitokore kucho to giwacho ni one time. Wanga wacho ni riwruok maket kod mano bende dendore ni Linda Mwananchi ng'iyo mana igi kendgi giwegi ka gin kaka duond buch siasa mar ODM giketo lain ero mopoch mar biro neno ni gidonjo e piny owacho e gano ero makiny. Dr. Buru Oginga omiyowa plan. Owacho ni hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? To mae kaka wadhi yudo pao. Owacho ni chama ogombaka. To kendo kwa ogombaka gi UDA to wago gino 50-50. UDA yudo 50, ODM yudo 50. Gino wago barua ma. Ka UDA yudo president, ODM yudo deputy. Ka yudo minister na par, wame wayudo par. Kabende kata kamano gavana no ero sani koro nono kotenre kod kwan ma piny mar oganda jo Kanyanam mabende osewuok oko mondo mi ondikre kaka joluto ombulu. To mondo wadhi e pao, nyaka wabed gi kura, gi kipande. Seme ni 250 kadege mosemedo kura. Muoroni ji 88 mosemedo kura. Koro pawani, wadhi kawe gang'o. Korka kore jod bura no ero ma Kisumu West Mikai Rosa Buyu odhi mana nyime kod sundo oganda jo Kanyanam ni ka giyie to gitie tuch achiel ahinya to jodito e duond buch siasa no ero mar ODM. Nyasaye oseoro jakom, to gima jakom oweyowago en riwruok wa kaka oganda mar joluo. En riwruok wa gimomachielo moweyowa kod ODM. Kabende Mikai Rosa koro wacho ni migosi Odinga ne oninde bade kowene gi lai kanyo mabende gibiro luwo kendo ging'e kama bende gidhiye. At the end of it, Raila Amolo Odinga decided and came up to the conclusion that to get close to this power, we needed dialogue and negotiation. And so he left us in broad-based government. And that is where we as ODM, we shall remain. We have given Dr. Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us. And that is where we are. Dhok mabende osir machiegni koda migosi Vincent Oyugi Jr. mabende nachiel kuom jolar kom od bura no ero ma Ugenya ka en bende noriwo mana dhoge e riwo achiel mar oganda. Wana CBO, what you are doing here can only happen if we come together and we support our leadership. For this to happen, to have our chairperson, Her Excellency the Governor, we must defend and protect our leaders in the party. To earn Ugenya Kocha, one team broad-based, one team ODM, one team leader ground.
Magi weche mabende jotelo go ekokoro ne owache boma Kisumu midhiambo dieri ma kawuono kanyo meromo mabende ni sole omenda ne migawo noero mong'ere kaka Kisumu Laborers CBO mabende ne oyudo kwan omenda mok tin ne milion 4. Ne Kala TV koke boma ma Kisumu, an Justus Adoyo. Erokamano Justus Adoyo kotenore koda lipot ma kamano endo. Weche mamoko wayudo ni kweth nogo mano masayo sirikal ma pacho kaendi pod to medo mana kwedo moko kuom chenro kaachiel koda kaka jatend piny William Samoei Ruto osebedo ka chwalo dongruoge mage e pacho kaendi ka bende otelnegi koda ogai noendo maduong' buch siasa mar DAP Kenya Eugene Wamalwa koroni to wuok oko kendo seyo mokalo jatend piny William Samoei Ruto ka wacho ni geno kaachiel koda chenro margi en mar neno ni giketo maino duto e neno ni jatend piny William Samoei Ruto koroni to obiyo dhi pacho bang' yiero mar 2027. Magi ne wacho e kinde romo mabende ne gibag gwenge mago mag Utawala Buore Nairobi kama bende Wamalwa ne ojiwo kata ne okwayo jaod bonindo ma Embakasi East Babu Owino kaachiel koda seneta ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna mondo omi kawye to riwre koda kweth margi noendo mondo omi gine ni sirikal metayo koda jatend piny William Samoei Ruto koroni to onyal chwal pacho kochopo higa mar 2027. Uwe boda, mwana biashara, tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aenda asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Otsosi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna sisi sote ni one, sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one time movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani. Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna tuambia muje mtembee, tutembee pamoja tupeleke Kasongo one. Mutakubali tembee pamoja jamani? Komachielo en ni jotelo ma opogore pacho kaendi koroni to jiwo mondo mi owere gi yore giko mago mag tiyo marach koda kweth noendo mano mag rowere e weche giko mago mag chwalo kata seyo tulo manoendo mano mar siasa. Ka otelnegi koda Bishop manoendo mano mar Anglican Jackson Ole Sapita koroni to seyo mokalo moko kuom jotelo ma osebedo ka seyo rowere mondo mi nyal muocho tulo ka bende ne ojiwo josiasa ma pacho kaendi mondo ne ni ginyayo weche giko mago mag kwe e kinde yiero mag siasa kata e kinde giko mag siasa ma koroni otelo ne yiero mibiro bagi pacho kaendi higa mar 2027. Lakini kwa sababu IBC ni referee na wamepewa nafasi kisheria, ndio wanajua kutangaza siku ya kufunguliwa kwa campaign na siku ambayo ile nafasi ya kumanage ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini inafanyika. Pia wawe waangalifu pamoja na EACC na tabia za wale ambao wanajitokeza, ili tuchuje mapema kujua huyu ni mhalifu, huyu ana kesi hii, ili tuweze kupata watu ambao Wakenya wataamini na Wakenya wataweza kusema hawa ni watu ambao wanaaminika. Wafanyia na ile pengine umeshawafanyia, maana kuna wale wanatafuta na tayari wamekuwa huko, basi wacha Wakenya wajaji wewe kwa kasi ile ambayo umetufanyia, na sasa wakisema ni wewe basi itakuwa ni wewe. Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapo awali ya watu wanaitwa goons ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirongo tofauti na kila mrengo ina goons yake, na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba hawa ambayo tunawazoesha pesa ya fujo na furugu, wakati hata tutakuwa tumemaliza hiyo siasa, watakuwa wamezoea hizo hela na watakuwa natoa furugu na watakuwa majambazi ambayo watatoesha amani ya nchi ya Kenya. Ginyinga iluongo ni Apostle Israel Barry Opio, and kawuono adwa loso matin ewi jo youth e kinde mag siasa gi. Ni osechopo kinde ma koro siasa obiro kendo ineno ka ji ringo everywhere. To ntiere gik maricho nwa kaka jokwath ni joyudhewa itiyo godo marach kabisa.
e kinde mag siasa. Kenda kwayo ni yudhewa mondo ubed very vigilant, ubed very accurate in your deliberation. Kik ubed jok ma itiyo godo gi pesa matin to ukonyo jo siasa mondo chop wechegi mag siasa kare. To koni ok gipar kata wach mar dongruok mar joyudhewa. Gino ose chandowa kaka jokwath mag Kristo. To wayua kendo walemo ne joyudhewa e kinde duto. Ka waneno wach siasa, wakondem gik matimore kaka gik manyotimore Kakamega, manyo nyithindwa mang'eny onegi, kendo mang'eny mohinyore. Kendo jo siasa matimo gik makamago ok ber mondo utim gik makamago sani, nikech magi nyithindwa, un pok ugolo nyithindu mondo odhi oneg kuondego. To gima nyo utimo ok ber kukawo nyithindwa from Kisumu kudhi unego Kakamega, kendo wakondem wan kaka jo clergy, wan kaka jo kanisa. Kendo adwa siemo jowuotwa kendo nyithindwa matindo maluongore ni Gen Z ni aeuru mondo kik ti kodu e weche moko ma ikawi tidhi irwako jaket mar opponent mar chielo to iwerogo ng'at mok bi konyi, to bang' mano to itho ihinyori. Seche misehinyori no kata mana 500 kata 1000 ok nyal iki, ok inyalo yudogo insurance. To sama oro ng'ato okawo pesa maduong' to in to orie pesa matin. Koro wakondem gima kamano, nyithindo oreuru mos. Komachielo en ni ji makwan gi romo 6 ne owito ngimagi e masira makocha mar apaya e apani ndo mano maduong' mawuok Nairobi ka ochomo Mombasa e kaunti ndo mano ma Makueni. Jogi eki ne owito ngimagi e gwengego iko katelo ndo mano mar gwengego mago mag Mlima Kiu maidore Salama. Kama bende jomoko makwan gi romo 3 bende chien kanyo ne owito ngimagi e kinde ko mane giyudo masira kanyo. Masira ariyo makamagi eki biro mane thulindo mano mar ndalo machuok kende. Bang' ne nyithindo moko mag skul bende koroni to ne yudo masira kanyo nogo ka bende ariyo kuomgi ne owito ngimagi ka 11 to ne odong'o koda hinyruoge kaachiel koda dhonde maricho mag masira. Tujafika hospitali ndo tunaenda. Tuliingililia kwa gari mali katubeba. Tulipofika Salama, roli ilikuja ikiswipe. Ilipokuwa ikiswipe, dereva akajaribu kuiepa, ikakuja ikatugonga. After kutugonga tukaanguka chini. After there ndio tulikuja kuokolewa. Mimi nikajingangania nikatokea kwa windscreen. Sasa hapo ndio nilijaribu kuokoa wale watu wengine wenye walikuwa hapo, kuvuta mlango. Nikasaidiwa, tukabebwa tukaletwa huku hospitali Sultan. Matibabu nimepata. Sasa na feel vizuri. Nangojea tu kupata dawa. Today at around 3 p.m. we were able to get 13 casualties who were involved in an RTA along Mombasa Road at a place called Salama. So we received them. They were fatally injured. Among them we were able to manage many of them. We didn't have any death in our hospital, but 3 succumbed at the scene of accident. So we've been able to stabilize almost all of them. 4 of them were referred to MCRH Makueni with massive injuries. Other 9 were stable. We've managed them and we've discharged them. They are stable. Yeah. So right now 4 were referred and 9 were able to be discharged home. Many had soft tissue injuries and fractures. Komachielo en ni jotelo ma opogore mawuok e duond buch siasa mar UDA owuok oko kendo medo seyo mokalo kwetho nogo mano balo koda piny owacho ma itayo koda William Samoei Ruto.
Kautenlegi koda jago por dunbone do mano mar UDA Silvanus Osoro koro nitugo oko kendo seo mokalo kwetho nogo mabalo koda sirikal ka wacho ne gin jogo ikoma onge koda agenda mag dongruok magi nyalo pedho e nyim oganda mapacho kaindi magi ne wacho e gwenge ko mago mag Mwata mano indo mayudore e wodo nogo mano Mariana e kachungumbe ndo mano mabonchari kaunti ma Kisii kendo gik mabende ne ojiwo oganda makono mondo mi omak gi lwedo ariyo kendo gisir dongruoge ma ichwalo kod jatend piny William Samoei Ruto. Sisi katika hii jamii ya Kisii tunapenda amani sana na tunapenda kila mtu. Leo ni mkutano ya UDA na tunasikia kwamba kuna wenzetu pia watakuja kufanya mkutano yao ya United Opposition. Sisi tunawaambia karibu. Kisii yote iko na amani, hakuna mtu ataleta fujo anywhere. Hata sisi hakuna mtu ameleta fujo. Na wao wakuje pia wazunguke because hii soko iko ni soko huru. Mkuje tu mtuambie agenda yenu ya maji, agenda yenu ya stima, agenda yenu ya uwanja. Kwa mfano kama hapa nikiwa hapa Suneka, ninaeleza wananchi kwamba next month rais anakuja hapa Bonchari kufungua uwanja, kuanzisha officially uwanja wa ndege, ameweka milioni 400 hapa Suneka Airstrip. Anataka kufanya hapo. Tarehe 15 of March atakuja kuanzisha uwanja wa ndege hapo wa Suneka Airstrip. Nyinyi mnataka hiyo ianzishwe ama isianzishwe? Ianzishwe kwa hii serikali ama mungoje ile yenye amuju? Yes, si hii yenye iko ijenge hiyo uwanja. Na ndio maana tumekuja hapa Suneka. Tukieleza members wetu, hawa ni members wa UDA. Nyinyi ni members wa UDA? Hawa ni members wa chama cha UDA and we continue doing delegates meeting across. Na sisi hatuna fujo, hatuleti drama, hatutumii anything. Hapa hakuna drama imekuwa. Yote ni mkutano ya amani. Na wao wakuje na mkutano ya amani. Wafanya mkutano waondoke kwa sababu wao hufanya mkutano moja in 1 year hapa Kisii. Kwa sababu the last meeting ilifanyika ya opposition hapa Kisii was last year June. Sasa hii imefika almost 8 months wanafanya mkutano moja. Sisi tutaendelea na mikutano zetu all through, tukingoja wafanye mkutano yao moja tena next year. Tunaambia wale wapinzani wetu, tafadhali tumechoka na slogan. Politics of sloganism haina maana. You cannot have slogans every time. Ambia watu mtawafanyia nini. Hii maneno ya kutuambia sijui 1 term, 2 terms, sijui nini, it's useless. Hata huyu mama ako hapa ajui ni nini mnaongea. Ambia hawa watu vile solution ya maji, solution ya barabara, solution ya uwanja wa ndege, solution ya kit na stima na hizo vitu zote. Weche moko en ni kinenidi maliet mar siasa pod medo tedore mokalo motelo yiero mibiro bagi pachka indiga mar 2027 moko kuom josiasa koro nito wuok oko kendo seo mokalo jatend piny William Samoei Ruto kotenore koda locha mare mano mar agoko mano indo mar siko tiyo kod jatelo mamoko eneno ni jogo eko mago masee koro nito nyalo mi kum ma opogore kane oloso e kaunti nido mano ma Kakamega Edwin Sifuna mabende otelo ne kwitho nogo mano maluongore kaka Linda Mwananchi koro nito ne oseo mokalo jatelo nido kata speaker mar od bura mamalo kuom siko oriembo kata chiwo kuma ne jogo eko ma osebedo ka seyo sirikal nogo motelie koda William Samoei Ruto e kinde gogo bende Sifuna ne osingo mar biro dhi kata tero campaigns mage e kaunti nido mano ma Mombasa to wacho ni obiro rito nyaka chiro nido mano mar Ramadhan koro nito ruma mana kaka ne okwaye koda oganda mawuok kadho wadhi nam chumbi kono. Sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibageni. Kwa sababu wamesema Ruto 1 term, yule speaker Weta anamuandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita kufukuze ndani ya bunge. Hata ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you.
Shemuli. Asante sana, Mungu awabariki na Oyudo ni moko kuom oganda go iko kata jokanyo mag ODM koroni to medo mana pimore kalure koda oteku magin gode wechegi ko mago mag siasa ka bende odiochieng' nogo mano manyoro kinde ko Malinda Mwananchi ne timo romo mar gwenge ko mago mag Kakamega kwedho nogo mano maluongore kaka Linda Ground motelie koda ogai madungu siasa mar ODM Laktar Oburu Oginga bende ne obagoro margi kaunti ndo mano Siaya e kinde gogo Oburu ne otiyo koda thuolo makamano mar lero ne oganda mapach kaindi ni gin kaka jokanyo mag ODM gisepedho yonendo mano makare kendo moyedhi chenro magin godo magidwaro mondo omiyo bio ketie tim kod jatend piny William Samoei Ruto e kinde ko mag ibiro dhi debe higa no mar 2027. Oburu bende ne olero ni gin kaka jokanyo mag ODM gidwaro lemo go mago madito e sirikal kendo wacho ni gin gidwaro mondo mi gibedie locha manendo mano ma pacho kaindi ka kamano to jatend piny William Samoei Ruto bio migi komnendo mano mar namba 2 e pacho kaindi kata manendo mar jalup jatend piny Kenya. Lero ni lero ambolem kambani mube wadwaro ni ka wadhi twak gi joka to wadwa keto nigi ajenda mag jopiny. Mokwongo wan gi policies mamawa mag party mar ODM. Mar ariyo wadwaro ni ka longruok biro to pala mayande ng'adonwa marach chande pala no wang' ni mondo ng'ade koduogo korwa koni ka ande ng'ade kadhi kama wang' ni mondo ng'ade koduogo kama. Wan kich ok wan lwang'ni. Wan kwatero jowa to watero gi mene e mo. Watero gi kamiluongo ni Kanan to wakadho kamiluongo ni Singapore. Kendo ka negotiate to wan negotiate ka wan gi teko kendo gimwadwaro wadwaro ni jowa wang' ni mondo bedie power. Lipode na endo mano mar Laktar Oburu Oginga kinde ko ma yango ne jokanyo mag ODM chenro magin godo kata laino endo mano ma ong'etho magidwaro mondo mi obi okete tema motelo ne yiero endo mar 2027 koro ento terwa e thuolo endo machuok mar yweyo bang'e to aduoko koda weche moko mathoth mapod waikoni e chiro lende mano mar ng'end weche par ni intere koda thuolo mar cholonwa ote magi achiel kachiel kokalo e iko mag tudruok magwa man go iko mag mbui mar wang' book at Kala TV Live, YouTube video at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Kik idhi mabor. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist game pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende.
Super Show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar ng'end weche kama wakelo ni weche giko manyien matucho koni koda kocha. Ungani Julian Ouma kabeni wantiere kaendi koda Bella Achieng' yudo wachiel kachiel yero eko mag tudruok magwa mago eko mag wang' book at Color TV live, YouTube video at Color TV kachiel koda TikTok bende at Color TV. Wadhi nyime. E kindegi eki ma moko kuom josiasa eko mago mag ODM koro to nenore ka gima obalo koda duond bura noendo. Moko kuom gi to gi thulindi koro ne to yudo thuolo kendo duogo e duond bura noendo mano mar siasa mar ODM. E kinde romo noendo mano mane obagi chieng' manyore kanti noendo mano ma Siaya. Nicholas Gombo mabende olap dhoge ndong' ne kom noendo mano mar governor e county ma Siaya koro ne to ne osingo mar biro dhi laro kom noendo mano mar governor e county noendo kod otiko noendo mano mar duond buch siasa mar ODM. E kinde gogo bende ne osewa mokalo James Orengo mabende en governor ma county ma kono gi thuolo niendi ka oyango ne Orengo kosebedo ka cholo tijene yo noendo mano makare kendo dongruok e county noendo mano ma Siaya koro to osebedo ka yulo ma okalo. Erokamano party leader. It's a great day. It's good to be back home. I am a founder member of ODM and I'm so happy to be home. Thank you party leader. Thank you deputy party leader. Thank you Madam Chair Lady. Koro wachako wuoth manyien. Tumeanza safari mpya. Wadwa nyiso joma onge kodwa. Ni wan kaka family nyaka wabed gi mor adi. Onge ng'ama nyalo wuotho ng'at achiel machop kumo dhiye. Ung'eyo lweny magumbo osego Siaka. Koro sani alando ne jo Siaya. Orengo twako no Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Koro alando ne jo Siaya officially through our party leader. Ni come next year, God willing, I will run to be governor of Siaya County to redeem this county. Omiyo, akwayo jogo duto mwabiro chungo. Uwinjo. Akwayo jogo duto mwabiro chungo. Our party leader is a good man. Let us help him to lead this great party. Jogo mwabiro chungo. Let us campaign to unite ODM and we move forward. La mwisho, Josia Governor Maru Olal. Governor Maru, Korodong TJ, and Manabedo bodyguard, to call personal assistant, Magnyithindo Moromo Bedo Nyikwae. Komachielo en ni ogai mar obila e pacho kaendi Douglas Kanja koro ni to wuok oko kendo kwayo were ma pacho kaendi magi thuolo niendi osebedo katiyo koda yedhe ko mago mamero ji yo noendo mano ma ok owinjore mondo mi giwere chutho koda yedhe ma kamano kaluwore ni moko kuomgi koro ni to ngimagi oserochore kaluwore koda yedhe ma gitiyo godo. Kanja e kindego eko mane oloso okwayo rowere kachiel koda oganda mamoko mago eko matiyo koda kuong' mondo mi ginyal tiyo koda kuong' ma opuodhi ka ochuno ni nyaka giti koda kuong' ma kamago kendo ne ojogi mondo mi giwere koda kuongo eko mago ma iloso mana ituo e tie bunge ma pacho kaendi ka oyango ni mago gin mago eko ma ok opuodhi kendo rowere mathoth kachiel koda oganda jo Kenya osebedo ka wito ngimagi ka moko bende ngimagi osebedo ka rochore kokalo e kuong' ma kamago. Nataka kutaja maneno ya security. Security ndio ile area mimi nashikilia kama Inspector General wa polisi. Security is a shared platform. It's a shared responsibility. Mimi kama Inspector General niko na primary responsibility ya security. Lakini nyinyi kama wananchi pia is an area that we share together. Mimi siwezi nikafaulu kwa upande ya security kama sifanyi kazi na nyinyi kama members of the community. Hiyo tuko pamoja. Hata sikuata moja kuharibu security yenu. Mkiharibu security, maendeleo yenu itakuwa kwa mashakani. Hiyo tuko pamoja.
Kwa hivyo mimi ni kitu ya maana na kitu ile nauliza ni hiyo, tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tufanye kazi pamoja na polisi wetu, tufanye kazi pamoja na maofisa wetu ya gao kuanzia county commissioner na wale wengine wote, na tukifanya namna hiyo tutakuwa tuko sawa sawa. Ya tatu, maneno ya dawa ya kulevya na pombe haramu zote. Hizo ni zile vitu ambao zimechomelea na zimeharibu community yetu. Si ni kweli? Vijana yetu right now we are at the verge of losing a generation wa pombe. Si ni kweli? Mimi yangu ya kumuuliza ni moja peke yake. Maana hao watu wanauza hii pombe wanakaa ndani ya communities ama wanakaa wapi? Kwani wanakaa pembeni? Si wako na nyinyi? Wale watu wanauzia vijana wetu bangi, kwani wanakaa wapi? Si wanakaa na sisi? Hiyo watu inua kitu inaitwa red flag, sema huyu ndio anamaliza vijana wetu. Si ni kweli? Wacha useme hivyo ndio sisi tuweze kuokoa vijana. Tumesikia hadithi hapa, vijana wanalala chini ya meza, wanalala chini ya vitanda badala ya kulala juu ya vitanda, na hiyo mambo mengine mimi nimesikia hapa ni hatari sana. Si ni kweli? Juu tukienda hiyo route si mzuri, sio? Kwa hivyo wacha tupigane na hiyo maneno ya ulevi ambao ni ya kiholela. Wacha kama kwa wale ambao wanatumia hiyo vitu, tutumie ile ambao serikali yetu imekubalia. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ni mimi ni kitu nawauliza, na mkifanya namna hiyo hata security yenu inaongezeka. Komachielo en ni dulonogo manomochune nyayo kwe kachiel koda kanyakla mar oganda e pacho kaindi NCIC koro nito wuok oko kendo kwa josiasa ma pacho kaindi mondo omi koro to onyal rito wechegi ko mago mawuok e dhoggi kendo kik gibed mago manyalo seyo tulo kachiel koda kelo pogruok e kind oganda. Duol makamaendi koro ni to ne okwayo jo Kenya e kinde nindi ma piny Kenya koro ni to yier wechegi ko mago mag yiero mondo omi gibed akicha kendo kik gidira wechegi ko manyalo medo mana seyo tulo e pacho kaindi. Kwa makamagi biro mana e kindego eko mamoko kuom josiasa e pacho kaindi osene ka gima osedirore wechegi ko mago mabitho manyalo seyo tulo e pacho kaindi. Karowere bende koro nitie jiwo mondo omi kik yie ti kodgi e wechegi ko mago mag siasa. Kwa wale wanatumia sana social media, tumeona mara nyingi tunatumia maneno machafu kupitiza ujumbe. Labda ujumbe inaweza kuwa mzuri, lakini vile maneno unavyotumia ni maneno ya kuchochea, kutukana na kudehumanize watu wengine. So ni amana kwanza kuelezea kwamba wale wako active kwa social media ama digital space wawe very careful that ile maneno unatumia sio ya kuleta uhasama kati ya watu ama kati ya wananchi. Ni jukumu letu mimi na wewe kama mtu binafsi kuhakikisha kwamba ile neno unatamka ama maneno unayotamka hayadhuru mtu mwingine. Na tukiangalia situation ya Isiolo saa hii, inabidi sisi wote tuwe waangalifu. Tuko na changamoto ya security, lakini tujaribu kwa njia yote ile kupunguza kutumia maneno ya kuchochea. Na ni jukumu la kila mtu, kila mmoja wetu kuhakikisha Isiolo iko na amani. To make a clarification that NCIC mandate or NCI Act actually has a certain scope. So when it comes to matters prosecution, of course we hand over to the office of the deputy or DPP, where the process is completed from there. So I would want to demystify the fact that probably we are saying that we are just a threat, we come out to a toothless institution. I don't think that NCIC is a toothless institution because we implement the law to the letter and we work very closely with other government institutions, including the judiciary, the ODPP, and even EACC. We partner in this because when it comes to matters peace and cohesion, it is the responsibility of every other Kenyan, including the offices that have been established by the law. Komachielo en ni jatenda migao nindo mano mochung'ne jotije pacho kaindi Geoffrey Ruku koro ni to wuok oko kendo kwayo oganda ma pacho kaindi mondo omi kinde duto ginon kaka gitayo chenro maggi ahinya ne josiasa kendo kik giusia wechegi kuom manyalo kelo tulo e pacho kaindi. Ruku e kinde ogogo bende ne
bende ne oyango ni sirikal ma pacho kaendi koro nito keto kenge ko mago makare mar rakruok koda weche ko mago mag kech maliyo mabende koro nito kwako counties madirom 20 e pacho kaendi ka wacho ni chenro makare mar chwalo chiemo ko mago mag konyo pi kaachiel koda chiemo ko mamoko mago mag chiayo bende koro nito sekete tema ka sirikal oketo thenge omenda ma ibiro tigodo ni chenro makamano koro nito dhi nyime e yonoendo makare. Mheshimiwa Rais amepanga na amehakikisha kwamba kupitia wizara ambao mimi nasimamia ya kwamba chakula ya mifugo iko na imetosha, na ndiyo maana siku ya leo hapa Mbangare, hapa Mbura, serikali ya Mheshimiwa William Ruto imehakikisha kwamba kuna maroli ambayo imejaa chakula ya mifugo. Vile vile serikali ya Mheshimiwa Rais imehakikisha kwamba uji ama ile uji ambayo iko na minerals, iko na nguvu, fortified flour, kuanzia hii wiki itafika hapa Mbura ili watoto na akina mama wale ambao ni wajawazito, wale ambao wananyonyesha na watoto waweze kupata uji ambao iko na nguvu, iko na madini ya kutosha. Hiyo yote jameni ni bidii, ni mapenzi, ni kujituma kwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Unajua sasa mimi sisemi maneno ya market. Rais amehakikisha kwamba market ambao soko ambayo imejengwa hapa ya milioni 60 iko hapa Mbangare. Si ndio hiyo? Rais kupitia serikali yake mimi nikiangalia naona right must pale inamulika usiku, maneno inakuwa sawa sawa. Hiyo si ni ukweli? Najua vile vile mpango ya stima, kuweka stima katika mambo yetu hapa Mbangare, hapo ni mpango ambao wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto ambao unaendelea. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo kuna mambo mingi jameni yale ambayo serikali inafanya. Ge chenro nendo mano ma sirikal ni godo mar neno ni jogo iko manitiere gwenge ko mago maongoro kuonde go iko mabende kech maliyo koro ni to kwako sipwa koro ni to nyal yudo chiemo go iko mago mag konyo ka oriwo nyaka chiemo go iko mago mag dhok kaachiel koda pi maler ma ginyalo tiyo godo. Bende chopowa e chenro nende kata giko mar chenro nende mano mar ng'iend weche mane wakelni weche giko manyien matucho koni koda kocha. Ka bende ka watieko to waweyi koda wachno endo ma otenore koda kwayo makoro nitie ne apisas mag obila mondo mi nyalo timo nonro kotenore koda wacha mar kweth ko mago mag njore mabende koro ne onego moko kuom oganda e kaunti nindo mano ma Kakamega ka moko kuom rowere mane owito ngimagi oting'o nyaka achiel kuom jorimb apiko mago iko mawuok e boma niendi kata mawuok e boma niendi mano ma Kisumu. Ka kwayo makamendi koro to ochiw koda jakom mar riwruok mar jorimb apiko e kaunti niendi mano ma Kisumu. Nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng', ibedo koda midhiambo makare. Kwa majina naitwa Florence. Mimi ndio bibi ya Chojo Lunotone. George ameuliwa Mbale. Nilijiuliza, na kama mkutano ilikuwa ni Kakamega, mbona wanaua huyu kijana kama bado yuko kwa njia? Sasa tumehuzunika, and as a family we are feeling the pain, and we are feeling that pain because the government, which is supposed to provide security for our children, is not doing that. Politics is there, but for how long are we going to lose our kids in the name of one term or two term? For how long are we going to do that? There were two rallies yesterday, and as a Kenyan,
each and every person has a right to support the person he wants. As a leader, you cannot be supported 100% by the people you are leading. So those divisions are there. So I'm wondering why the government cannot allow, if you are one term, go and have your rally. If you are two term, go also and have your peaceful rally with the protection of the government. What happened in Kakamega, we never saw it in Siaya. Why? The government which is supposed to protect our children is the same government which is killing our children. And it is so sad that I'm being told this boy was killed 100 meters from a police station without the intervention of the police. What country are we having? So let the government protect our children. Let them allow the different people who have different political opinion carry out their business freely with their protection. If George was a supporter of Babu Owino, that is his right. Now, do you have to die because you are supporting somebody? How many people have died because they are supporting the two-term agenda? None. So as a family, we are not very happy. And the pain we are feeling today, let no other family feel the same pain in the name of one term or two term. Isifanyike kwa wazazi wengine. Kama iko mbali na mtu unaona ni sawa, lakini saa zile imekukuza wewe mwenyewe ndio utasikia hiyo uchungu. Na Otobe alitoka hapa akienda kwa function ya Babu Owino na Sifuna. Yeye ni supporter damu wa Babu Owino na Sifuna. Little did we know that kumbe kuna watu waliwekwa kufuata Otobe na ili wapoteze footprints walienda wakamuua huko Western. Hajafika huko, wamempata, alikuwa na vijana wake 5 ama 4 boys wake, na wakafika tu hapo na kusema ndio huyu, na wakapiga yeye. Mpaka mali anafika anatoa tag, aji-identify. Bado wanaendelea kupiga yeye kama mwizi. Babu Owino ni kijana yetu Mluoland hapa. Huyo kijana Mjaluo. Mliona Western pale watu waluya huko wali-endorse ama walishangilia sana kukaribisha kijana yao Sifuna. Mbona sisi Babu Owino anataka kulanda hapa airport? Mwizi mwingine ama mkora mwingine ama thug mwingine hapa Kisumu ana finance vijana kukaa nje ya airport. Wangoje kijana yetu mzaliwa wa hapa. Babu Owino amesomea Kisumu Day. Babu Owino amekaa hapa Nyalenda. Mistake ni ya politicians wale wakubwa. Naweza sema mliona hata Emilio Jamba akiongea pale Siala. Ni jukumu ya wangwana wakubwa hawa waita vijana wadogo wakae nao chini instead ya kusambaratisha hii party ya baba Raila Amolo Odinga. Saa zile mnapanga Babu achapwe, mnapanga nani afanye hivi. Babu yako na vijana wake, Babu yako na supporters wake. So kama hii mmeua chief wangu being that ana support Babu is very wrong. And we must have democracy. Raila alishaleta hii democracy. Mimi kama chairman niko na choice yangu, vijana wangu wako na choice yao. Huwezi dictate mtu asifanye hii. And also Babu Owino has right to land Kisumu airport. Babu Owino has right to do vitu zake. He has that right. Hatuwezi kataa. So my chief kama alipata that order aenda support Babu. Mtu anangasti ati yeye sasa ameshinda Babu kuingia Kisumu. Nataka niwaambie vile mnatupeleka na vile mimi ni chairman Babu mmeua chief wangu juu ana support Babu. He might Babu ataingia Kisumu juu amezaliwa Kisumu. Boda power. Mimi nataka niwaambie ukweli. So we need justice. Without justice tutaona vile itafanyika. Siwezi sema no peace, siwezi sema nini because sisi ni mere people.
Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa.